Alo e kaunti ma Isiolo kabene kawadhi nyime kalwe ni jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi oyudo thuolo mar dok telo ne kar chung od burano kendo. Wandayi oyombo e yiero gi otiko ma ODM kendo koro odok tayo Ugunja kendo. Wandayi kod kweth mare mar kampen opoyo loch magiyudo kendo singo dhi nyime gi tiyo ne jopiny. Ne olande kaka jaloch gi kwano ombulu 32,359. Anagwero kamano Nyasaye kod jo Ugunja kuom miya thuolo mag chielo mondo abed jaote margi e bunge. To maduong' ahinya en ni warito gi siso lendo mar jakom Raila Odinga kaka president mar abich mar Kenya. Mwan gi geno ni dhi lande kolewa ahinya to kiny tich ang'wen. En lendo ma geno gi siso ma pek ahinya. To kendo bende kaka wang'iyo kaka kwano chalo. Kaluwore gi duoko mosebiro kata mabiro. En ni jakom Raila Odinga dhi yombo kata malo 50 gi wiye. Mano nyiso ni ok wadhi dog gi yiero diriyo. Omiyo jowa mondo hora ahoya kama gintie, gibed gi kwe, gihore kawarito lendo ni. To jogo ma Nyasaye ok omiyo thuolo ma telo sani. Piny pod ok orumo. Nitie kendo chieng' machielo. Mane ok en maru. Vai ni godo koro urem. To chieng' machielo unyalo yombo. Koro beda gi kwe. Pod wan jo hang'ato. Wadhi miyo priority wach mar economic empowerment.